Kwa chacha henni koro ndiko chenro mandiko ji maromo milion 6 Kenya mangima kaka IBC bende koro idwaro ni koro MCA kata MCA Mama Kalda Kanyarwanda Felix Okwanyo to koro jiwo jopiny owuog oko kar rombgi mondo gikaw ombuluno. Okwanyo mane obago tournament kata tuke ne rowere ma bende kelo gi kanyachiel kokalo e andika jopiny wacho ni biro yiero jotelo magidwaro. Omedo ni moluor Raila Odinga oikore telo ne piny mar Kenya kochopo yiero ma higa manyien, kendo mano kende e silaha kata gir lweny maduong' mbiro miyo mondo koro yud kom makamano. Bargaining power marwa kaka joluo sani dhi bedo ombulu. Ung'eyo maber ni Raila dhi bedo president, to kunya bedo president ka waonge ang'owa ombulu. Omiya kwa ujo ko wuor. Ung'eyo ni ambe kura chung ka. Gima nyalo dhi bargain go en ang'owa ombulu. Omiya kwa uni wuoguru oko kamiende yaka wino waka uro ombulu mondo miseche mwadhi go ne Raila Odinga ombulu ni to ambe utimru nade upara. We must be in the forefront, being that Raila is one of us. I'm urging all our people to move out in speed and register as voters, because we as Luo Nation, we are going the right way. Raila's fought for this nation since independent, and 2022 is our time. So let us not waste 2022.